ohala kata jok matimo chenro mopogore opogore ka gidonjo kod ohala ma kamagi, Michael. Achak kama wadwa Mbuto wacho ma ipota ni chiro ka chiro nigi joneko margi. EACC as any other body nyalo bedo gi joneko bila mano waneno kagi, lakini hata ng'iye mopogore. Ang'o momiyo wan gi joma nyalo bedo EACC manyalo dhi mawuondre ni wan jo EACC to gin jo EACC. EACC mokwongo ochung'ne kiloke gi dholuo en duol makedo gi mibadhi. Monego bed ni nolos duol ni mondo ked gi jogo matimo mibadhi e piny mar Kenya ka. To kawuono kiwuotho Kenya ka idhi fwenyo ni en e duol kende Kenya ka manigi mibadhi molo duol moro amora. Nikech gimoro amora monego bed ni gitimo ni ichulo to gimiyi clearance. Solution mar ma en kaka nene en end-to-end integration of services. For instance, kidwaro driving license mari, kata ng'ama iwuoyo godo onge, ichula pesa ni to driving license bedo generated, tiyude, ti-download, ti-print, tikete mtoka. Certificates ma clearance ma EACC miyo ji gin gik monego bed ni kichulo, onego bed ni systems tiyo, ichulo to system generate ni certificate no ti igole oko. Kaka Mbadi nowacho, nobiro timo end-to-end integration of government services. Mondo gimoro amora matimore ok onego bed ni wuoyo ng'ato ni chulo to miyi that barua. Mano is on one side. The second side en ni kane waloso katiba ma 2010, aparo ni ne nitiere makosa mang'eny kabisa manotimore nikech ne wasea thuolo mane ji ochandore kabisa gi one party dictatorship to gi telo mar KANU ma ji noluor manoket gimoro amora, medu migawo ni, medu bodi ni, medu duol ni mondo ked gi gini ma waketho nikech Kenya ka wan gi director of DCI criminal investigation entiere kando, director of public prosecution entiere kando, EACC entie kando. Gik ma gitimo to ng'eni chalre. Onego bed ni giluwo mibadhi, gi investigate, gi prosecute. Gite moko konego bedi kaka EACC onge gima bodi no konyo Kenya kata matin. Nikech ng'ama gisemako mutwe ni nokwalo be onge. Tieni en mibadhi maluoko jokuoge. And bodies machalo EACC ng'eny kabisa Kenya ka. Monego bed ni wang'i a good look into this constitution. Bodies man no longer serving our need, miluongo ni moribund bodies, wagol oko. Mondo wawe mana mago manyalo timo gigo ma jo Kenya dwaro. Nikech Brian wacho ni ka ng'ato biro iri ni en ja EACC kar Ken police to ogol ranyisi ni otiyo kanyo. To jogi ne nigo. Kisomo news maber, iyudo ka giloso mane giwuotho go. Identification geno gitang'oni. Manyiso ni gimonego wakethi en interaction mar dhano gi dhano delivery of services. Onego bed ni giko bedo ta integrated. Gimoro ma midwaro ichula what you need to pay, tiyudo that certificate mondo ibed compliant. Yes. Erokamano.